kaka authority kata apis mari ng'iang'o kapok ochiwo permit mar gedo? Very good. Ahero kelo gino nikech architect Kevin mosiepo osewacho maber gik ma gitimo mondo gigedo bedo makare. Kaka wan kani, aparo ni king'iyowa nitie mana jok matin modong' to construction site bedo complete in terms of jok madware mondo gedo dhi mbele yo makare. Kiweyo ng'ama chiwo tich oko iluongo ni client. National Construction Authority mopogore gi chiwo license kata lesson kuom joma gedo ka contractors, mopogore gi chiwo kendo lesson kuom jok ma funde kaka construction workers kod supervisors. Wa make sure kata watemo ni ochuno ni kapok ogedi gimonego bed ni gero no be wakete e register. Mwamiye gimiluongo ni registration certificate mar tich madhi tire, iluongo ni project registration. Achiel gik mwang'iyo en gik ma architect Kevin owacho ni bende nitie goro mar architects ma nyaka bed submitted. To goro mar architect ni nyaka bed nosekalo kuom county, nikech county ka ma idwa gedie ni ema nyaka ng'i mokwongo goro mowuok kuom architect no kobedo submitted by the client through the architect. Architect no be nyaka bed gi lesson momiye kuom jok ma regulate jok momiye lesson, nikech architect ok bed architect ni en architect atekta. Nyaka bed ni en gi gimiluongo ni lesson mar tich mar architect momiye gi kambi mar sirikal miluongo ni board mar register jogoro kod jo pimo mar bei iluongo ni quantity surveyors. Koro lesson ne sama en go gi drawing molosono otero e county ka client ose facilitate. Koro county kapo ni duoget Nairobi ka, county mar Nairobi be nyaka chiw approval iluongo ni construction permit kaluwore gi drawing ma architect oloso ka winjore gi client ma client osekoni ma koro ber. Sama otere kanyo, engineer mowacho cha iluongo ni structural engineer be osekawo architectural drawing no mong'iyo mogoro motimo design mogoro mare iluongo ni structural drawing. Architect tije en keto ber kod kaka obed modusre mondisre. Lakini engineer ng'iyo ni gino dhi chung' motegno ma ok nyal rumbre piny kogere yo makare. Iwinjo? To engineer chi nitie nyadidek kaka wacho. Nitie engineer mar structural, tinya bedo gi structure maber gi ot maber lakini iye otimo mudho. Kata kimoko stima ni to liel mach matene ni okono otie gi stima maber. Koro electrical engineer is very important. Mechanical engineer is also very important. Koro jogite. Lakini ahinya sama odhi approval, to approval ng'iyo the architectural kod structural. Kosetiek mana e county ma county omiyo gimiluongo ni construction permit. Kaluwore gi duong' mar odno kata gi chal mare. Nitie moko matindo to nitie madongo. Matindo samoro license ma kuom ka joma chiwo environment license samoro okadhi, nitie ma exempted. To nitie mochuno ni nyaka kal ka jo environmental authority miluongo ni NEMA. Koro NEMA be nyaka miyi lesson manyiso ni gimidwa gero no gi kamidwa gere gi kaka odhi bet kaluwore gi kama odhi betie no odonje yo makare. Gigo kiseyudo mano minimum, koro ibiro National Construction Authority. To ng'ama biro National Construction Authority en ng'ama iluongo ni ng'ama dwa gedo client, wuon tich ema biro. Lakini gima dwa temo lero kendo ok ochuno ni nyaka obi achiel kachiel. Onyalo time kaluwore gi kama obete, tekni gi kompyuta kata gima nyalo donje mbui internet to ng'eyo kaka onyalo tiyo kode. Gigi te oscan gi documents gi to keto gi e mbui kanyo. To e website mar NCA wan gi portal kata kama inyalo kete gigo kisekrit account mari ti iwacho ni isubmit. To sama isubmit gima bro ng'iyo ni drawings obed approved gi county, yes, mano architect structural. Be nitie ng'ama olony manokelo gi kanyo, nitie ng'ama olony kaka architect, nitie ng'ama olony kaka engineer, nitie ng'ama olony kaka quantity surveyor ma nyiso lony margi en lesson momigi jok monego bed ni register gi kaka mar engineer onego bed ni Engineers Board of Kenya. Koro mano kose kete mbui kanyo
ibek ka wuon tich nyaka wane ka ng'ama nitie samoro inya bedo ng'ama onge ID nitie kanyo title deed nyaka iketi nikech loan en mari gik madwaro te gi license moko madwarrego kisekete wadhi koro none maber koro bro oro jomoko mokwongo kapok wamiyi registration certificate no wanone mwabi nyaka e site kama iwacho ni idwa gedeno mwaneni gimoro amora ni kare mwang'i nyaka alwora ma kanyono sami biro chako gedo nitie gima biro bedo affected kosaina na kare ka waneno gima bedo affected to waduoko ni penj wakonto gini waneno ka odni idwa kunye foundation madhi kata basements ariyo basement en udi mapiny mane bolo masami kunyo to nyalo interfere kod udi machiegni nyaka imiwa gima iluongo ni methodology mar kunyo masami kunyo no to safety kata ginene ubora mari udi molworego kik ruombre piny kech ruomro piny nyalo bedo ni gedo mi gede bathe no emomiyo ot manjo tegno lwar ni kech ikunye tiende midhi nyaka piny mar foundation mare mano be kelo gorruok piny koro waseng'iyo mano mwasedhi kuro watimo manual due diligence mwaseng'iyo ni documents submit gite be ni kare koro watimo gima iluongo ni wa approve tiyudo gima iluongo ni compliance certificate ma koro omi thuolo mar chako gedo wiya kapok owil contractor be nyaka bede iye kanyo kuom gik misubmit gite kech kuonde midhiye kate maybe contractor onge lakini sama koro biro NCA ma en kore last stage ogutu nyaka bedi license mamiyo ogutu nyaka bed kanyo to nyaka bed valid ing'eni samoro ogutu nigi license ma osekalo tiko higa achiel kapok obedo renewed koro nyaka ng'i to be en valid koso ose expire koro sama mana ka license mar riembo ose expire ok nyaka odin driver mang'ula obe nyaka bed jagedo mang'ula kaluwore gi license ma mochiwo koro kwaseng'iyo gigi te mwase approve koro mi certificate of compliance kaka wuon gedo kaka the client koro idhi mbele gi gedo to gigo onego bed ni timre kapok gedo chakre mae momiyo kapo ni wabiro cheko kaka gedo dhi mbele to ayudo ka gini onge mokwongo wanyalo keto gima iluongo ni extra red mark mang'iso ni nitie mano ga samoro be nyalo bedo ni ne nitie lakini gik mane wacho ni dhi timo ok otimre samoro ni register gi contractor mogutu lakini ng'ama ni site en Kevin mano gino wakoni mano ok tich madikare nikech ok i-comply iketo ng'ama opogore gi ng'ama ni koni dhi tiyo tijno koro magi gik mang'eyo ahinya koro tich sirikal kata tijwa kaka en ng'iyo ni gima igero ne gere yo makare gi yo mowinjore gik mowacho mineno moko ni onego bed ni bete otgo wan kaka sirikal nitie gima olos miluongo ni National Building Code gik mwinjo wacho gote ok ni ng'ato paro gi wiye dwa keto pisa machal nade ok ni dwa keto height mar ot machal nade gigo te nitie kama oketie monego bed ni luwa gimoro modhi mayom nikech sirikal oseketo kuma ilokelo gimoro mayom ok onego bed ni gimoro dhi mokare aparo ni mano kwatimo gimoko yo makare to onego bed ni bete ot mangima kech inya bedo ot matuo be ot matuo ma kibede tiwinjo kisasa ijir homo maki iwinjo ka thung'o maki ot no kibede iwinjo ka in gi muya mayom mano tin ni luwo standard mar National Building Code mong'iso kaka onego bed ni ot iketo kaka dirisa onego bed ni bedo kaka room height onego bed ni kamano gik moro amora monego bed ni keto kata mana kaka plumbing paro ni samoro donjo ot donjo baf yawo pi ok wuogi to pipes to nitie pi be nitie kata owuok nyaka korot pari nikech ok iluwo chike moket onego bed ni iluwo koro sama iluwo chike go maber ok apar ka nitie gima onego bed ni kelo tabu to gini obed ot matin obed ot maduong' gigo onego bed ni iluwo gi te en migawo mar ng'ama ne one chike gi oluw nikech kiketo ji te ni oluw